Koth mapek ma bende pod medo chue pacho ka medo kelo midhiero mathoth ma uting'o muoch mag tuoche ma ikelo kod lil mar pi. Kaka jafwambo marwa George Jumalero, tuo mar nyaldiema kod malaria gin moko kuom mago ma koro ng'ong'o ne wang' ne jopiny. Waonja na report makamano. Koth mapek machwe pacho kae pod medo kelo midhiero mathoth ma oting'o landruok mag tuoche kaka mago mag malaria kod mago ma ikelo kod lil ma oting'o nyaldiema. E kaunti ma Migori oganda ma odak e gweng' ma pi Oula osebiro kadare ji ywago medruok mag tuoche ma ikelo kod lil bang' pi Oula muko chope kendo miyo pi minyaga riwore kod pigego ma gitiyo godo. Pigego be mitedogo tiluokogo. Koro wan gi sida mar cho. To pi mitimo godo usafi matindo tindo luoko sende nini watuome pap. Familia mathoth e gweng'go mag Angugo, Nyora kaachiel kod Kabuto odong' ka onge chope kendo ganda losore mana e bunge. Koro sani kadhi e cho tadhi mana e buku. An adhi oko e pap e pigno nikech onge kama dang' adhi oko. E yoda pi donje. To cho en a problem nikech chope manoger magi ok gin permanent, gin mag lowo. Gise gore piny kendo gilwar te. Koro en mana common sense kuma ng'ato dhi ok dipenje sama odwaro chiemo gi kuma odhiye. Moko kuom oganda bende kunyo bugni mathany ma gilosore kendo giumo. Chakoro pi odok kama tinyalo tiyo gi method mar gini. Chief Moito location mar Central Kadem Philip Apollo wachni oganda modego bende nyaka sani koro pi Oula osebiro kadare ji koloso chope diriyo higa nikech chopego iketho kod pi Oula. Kaka ndalo koth kama idhi mana dweche moko ariyo to en gima koro ochako bedo condemned. Koro kata ok nyal dhi kuma okunyono be pi chako pong'o ma mano kuma pi opong'ono bo chako golo gigo chako rengo go kuonde oningo dhi e pi moningo bed ni dhok omodhi to be pi maber samoro gituomo. Wakwa mana sirikal ni ka ginyalo yie to gikonywa kata gi choche moko miting'o miwuotho godo ka mondo wakonyre godo ndalo ma koth chue. Pi Oula ni bende osekelo pek ni oganda e yudo thieth makare. Klinik nokelnwa dichiel ma gavana ema nokelo to kaka gavana nowuok to gari bolowe alowa klinik no be norumo gi kanyo. Te seche mane entiere no nowacho ni gari no dhi konyowa bang' nyaka pi rum ka gari no wuok kanyo. Jogo pok oduogo e pap ka makata kawuono nitiere jok manobiro limogi kawa geno ni ne gintiere to ne gionge nyaka sani. To e kaunti ma Lamu ten piny owacho mar kaunti ni oselando muoch mar tuono mar nyaldiema kendo chungo chenro mag ohala mag chiemo ma iuso tie ndara. Kama saizi tayari kuna wamama wengine wanalia njaa. Kuna mwingine anaweza kujitahidi, mwingine hawezi kwa sababu yategemea aweke karai ndio akule yeye awapate na watoto wake. Yeye ndio ni mama, yeye ndio ni baba, yeye ndio ni kila kitu. Hatukatai, ugonjwa ni wa Mungu na lazima tuukinge, ni lazima tuulinde. Lakini tuone ni njia gani ambapo inapitika katika sauti ya kuziwia maradhi. E kinde ni makoth koro chue mapek kendo pige gudore luoro nitiere ni tuoche mag malaria dek medre kamere jolony e wechego mag thieth koro ji oganda ni oket ritruok makare. Gisani makoro elino nitie waneno ka tuo mar malaria medore odiochieng' gotieno nets mondo mi gitigo ndalo duto. That our pregnant women, when they come to the facility, they're also being issued with a drug called Fansida. This is just to help them prevent themselves from getting the malaria infection and also infecting the unborn child. Oganda modak gwego ma pi osebedo ka dare ji kinde ka kinde ywak ne piny owacho ka gidwaro ni mondo koro keto okenge makare mar tieko pi Oula ma osebedo ka rocho chenrogi mag nweng'o kaachiel kod dak. George Juma, Ramogi TV.